Jogo mabende kedone ratich sirkande mag gwenge koro wacho ni sirkal mamalo osethiro dongruok mag sirkande mag loch gwenge kata kaontis e pacho kae. Mae gichiwo kod ranyisi mabende ne oneno e budget mar hik omenda mar 2025 2026 kama giwacho ni nonego beni sirkal mamalo keto omenda tenge ne sirkande mag loch gwenge maromo shillings bilion 677. We also continue to observe national government implementing county government functions that are clearly stipulated in Schedule 4, including construction of markets, payments of community health promoters, construction of certain classes of roads that are clearly delineated for counties. Bende giwacho ni omenda mabende oket tenge ne NGCDF gin omenda mabende okrom kata matine chiwo chenro mag basaries ne nyithindo mabende ni koda dwaro ne wechego mag school fees e counties mopogore opogore ka bende gisenya piny owacho mamalo kuom sithiro dongruok mag sirkande mag loch gwenge.